Ogomogomero dhi nyime. Gavana mar kaunti ma Narok Patrick Ole Ntutu oseo seneta ma kono Ledama Ole Kina kuom wacho ni gavana no temo lombo jood bura mag kaunti ma Narok kod omenda mag dongruok wards mondo kik ginon makare kaka otiyo kod omenda koloso e kinde kao pach jopiny ewi chenro mag dongruok e kaunti ma Narok. Ntutu nyiso Ledama mondo mi owere gi koko e ute fwambo kendo dhi owinje dwach jopiny. Gavana no koni en owuon osebedo ka ogwelo Ledama mondo mi oriwre kode e paro mag dongruok ne jopiny, kata kamano Ledama chal mapok orwako paro no. E kinde no jaod bura man Narok East Ken Aramat okwayo piny owacho mamalo mondo chiw kony mar chiemo kod pi kaluwore gi oro ma omako gwenge ma Narok East. Seneta wetu kuna malalamishi kidogo kwa TV ya kwamba kwa nini Ole Ntutu anakuja kupeana mambo ya pesa kwa reserve ama kwa ward. Mimi nimeambia ndugu yangu Ledama hivi karibuni aje atutembelee naye pia ambiwe na hiyo wananchi ile mashida ambayo mnaniambia. So mambo ya ward development fund ambayo Ledama anaenda kutangaza ati Narok wanafanya makosa, wewe ndio unafanya makosa. Ukiwachana tu na hiyo NDV, leo uko NDV, kesho uko Citizen, kuja hapa kwa hiyo wananchi. Uliza zile mashida wako nazo. So badala ya kwenda kupiga kelele na kina Jeff kuongea kiingereza mingi,